Kata kamano jatend piny Kenya wacho ni kodhi mar pengo ni en pepo chafu. Oluongi ni jochiende mag pingo. Jochiende mag pingo. Jochiende mag pingo gimoro amora motimo. Pepo chafu. Kata rope kata juok pingo inyalo luonge gi mopogore. Aparo Victor, gima timore ni jatend piny yudore kama tek. To achiel kuom gima miyo yudore kama tek en wach yom mar wajumbe ma wawacho ka. Ket jogi ok wach ni adiera. Koro samo giwach ni adiera tido ka chike ma ok lure gi chik moketi moko kale parliament samoro ne kech eka kodwaro kech jomoko wacho ga ni kimi advice tene mo advice kaka odwani mondo ya advice koro kose gik to gigi kuom gi dhi mokerot gigi moko ok lu chike monego bed ni giluwo king'iyo kaka weche mag adani ka kuom ranyisi gin gik mipono osedonjo sani nyocha ne gibiro gi wach mar chanjo mar dhok in chanjo ni kama ne nitiere public participation in iwinjo mana ni onego bed ni dhok idhi chanji tikia ni dheri michanje ni en tuo mar remo en foot and mouth disease en tuo mane koro in idwa mana nyisi koro ka ng'ato bire gi propaganda gino to nyaka jopiny winji nikech lero gigi yo makare gik matimore gi chande to mar ariyo aparo ni jatend piny gore gi tipone jatend piny osido kale no tipo jaket kore gima timore ni jatend piny gore gi tipone Victor koro ing'eni tiponi kata ndalo mane watindo cha to nitie kaka ikoni ni weginene wewe ng'iyo tiponi biro goyi koro ing'eni obelieve ing'eni ka ng'ato gore gi tipone to odira dhong'a oyaye nikech oparo man tipone samoro nie toke samoro be kong'iye to yudo ka tipone ni piny kaluwore gi kaka chieng' nitie gima duong' en ni jatend piny gore gi tipone to gore gi weche bende mantiere katiba nikech ing'eyo ni katiba 2010 accountability ma katiba ni biro godo mang'eny samoro yudo ka oketo ne rageng' mathoth ma samoro nitiere gik manyo nyalo mana gombo mondo timang'o mondo dhi godo to ywaruok modhi obetie ni en ni gik mathoth Victor to ma bende ber katiba 2010 ni nitiere gik mathoth ma jatend piny ok nyal tima ncha winjo ka jatelo moro ne wacho ne go ranyisi ndalo mane Moi ka ne oloko cabinet mare tiwinjo ko lando saa 7 e news ma saa 7 ka ji odoke lunch tiwinjo ni rais amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na mabadiliko hayo yanaanza kutekelezwa mara moja to kama ne intiere ne mima igari to dhi tinde mabadiliko go kotim to nyaka dhiye e parliament puodhi koro magi gik maonge jatelo mang'iyo godo to William Ruto kende kata mano Uhuru Kenyatta bende ni neno ka gigi ne chande makata BBI manodwaro no gik makuome no mokerot koro nyaka ging'i kaka inyalo dag gi katiba ni MKM makoro advisors magin go mang'eny machalo loka koro onego be ni konye koro nitie mana ji ariyo ni either jatend piny onge advisors mabeyo mabende ng'eny ma en godo ka mane jo Gen Z dwaro no duok piny mabende no wacho no dhi duoko to bang'e ochako medo gi ameda kata en owuon emo advice jogi kako onego bed ni sume paro otieko wache erokamano Nyarawela